mana pesa ma ginyalo golo ka gitere migao ma jopiny, gimbe gikawo views mag jopiny. Ginyalo wacho ni sirikal mar executive nokelo nwa paro mag chal kama, lakini kaluwore gi views ma wayudo kaka legislature ma independent, nikech budget is largely parliamentary. Ka yudo gi views magwa to wanyalo neno ni pesa matin ni ma wanyalo golo ka to waketo ka. Koro sirikal mar Kenya Kwanza kaluwore gi chigi mar bottom up economic transformation agenda ne gikelo pesa. To kaka gikele nitie fuok be magi wacho niya, kaka wakele nitie ushuru mobro choko kuom jopiny. To kopogore gi ushuru modhi choko kuom jopiny, to nitiere pesa mabro bedo ni nyaka wakete through hola. Koro jood bura chik boyiene gi ng'iyo niya, programs kata ma sirikal mar Kenya Kwanza oketo ni, hola ni be en gimoro ma feasible, be en gimoro ma kwadhie hola ni to en gima bro kelo yuto, koso hola ni bro medo mana burden ni future generations mag Kenya. Mage gik ma jood bura sani ong'i. Ni kapok wadonje gowi, nikech wacho niya bilion 663 waonge go. Kuom bilion 532 wabro kawo gi kuom bengi, kata wabro kawo gi hola makagi. Sami kawo pesa ni holo, manyiso ni kawo pesa maoko, tikelo mondo mi okel ni maendeleo. Pesa ni bilion 532 mwa intend wadwa kawo ni. Be en gimoro mabro kelo dongruok, koso en pesa ma kodonjo, mage programs ma sani assembly nengo, koso en gimoro mabro kelo mana lal, koso gin moko dhi tiyo ma yo maber. Bilion 135 be giwacho ni koluwore gibro mana golo oko, manyiso